Wadhi kaunti ma Siaya jodak ma Yala nowang'o ringre achich mitudo gi nek ma nyithindo kodwa keini ma auchiel e gwengego ma ngima. Achijno mosia nying kaka Charles Onyango kendo ng'ere gi nying mar Oledhi ni kwa nomaki e kar dak ma Kibos ma yudore e boma ma Kisumu kendo chwale e stesend obila ma Yala kama jopiny nomonje okinyi ma kawuono. Steve Biko miyowa ler. Menyo mar Charles Onyango achich mitudo gi nek mar wakeini e kat chung'ud bura magem gikone nonyuolo lemo bang' obila yudo maling'ling ni obute ot moro e kar dak ma Kibos ma yudore boma ma Kisumu. Yesterday night, we working closely with the other intelligence team from the security sector. We managed to receive very vital information which led us to Kibos in Kisumu, where the suspect was hiding. Bang'e to obila ma Yala komakore kod jowetegi ma Kisumu kod okwach kich nolimo kar dagno kendo make. Bang'e to nochwale stesend obila ma Yala otieno manyoro kendo chak da dhoge e wi nek ma kamago. Wafula wacho ni achijno noyie moko kuom nek mitudego. Our team moved swiftly from Yala and our counterpart from Kisumu, whereby they managed to arrest this suspect who was hiding in one of the dwelling house in Kibos. We conducted some interrogation whereby he managed to give us very vital information concerning his heinous crime. Okinyi ma kawuono achijno noyie tero obila mondo kaw moko kuom gigo mosebedo kotiyogo e tim makochno. Kata kamano, jopiny manoseyudo muya maling'ling nodino apaya ma Yala kendo ramo ni gidwaro achijno. Bang' rodho nyamburko mar obila, jopinygo mane nigi teko mathoth nowuodho achijno koa e gach obila kendo wang'e. But unfortunately today in the morning, as we were trying to follow up to do some recoveries from where the suspect was leading us, it happened that members of public who had received some information waylaid our vehicle around 500 meters from the police station. And then from there, it was subject to injustice, that is, before they burned the body. Wafula medo ni nonro pod dhi nyime mar manyo achije mamoko mitudo gi rochruok arita kwe e alworano. Nojiwo jopiny e wi ridruok mar arita kod apedha ma obila koro dhigo nyime. Conducted some investigation pertaining the information we have so that we see if we can manage to do some arrest. E kindeno, moko kuom jopiny e boma ma Yala onyiso geno margi kuom tij obila ka giwacho ni gisedagi luoro kuom thuolo mar dweche ariyo mokalo. Koro ne wabedo gi lweny ma sama chuni ni samori chalo ng'ama ringo dhi ng'iyo familia chien ting'iyo kan kech jalni wuoyi ni chunye ne rach gi joma mon gi joma nyiri. Jogi ema notwinyo kabisa moloyo joma chuo. To wan gi mor maduong' e Yala kan kech sani inyalo tiyo tiji. Ohala ne wanata disi. Jogi ok nyal loko kae. Sani kata gik mwaketo kuonde giteni mwaketo ka ginyocho koro ji ok nyal tiyo kodgi nikech iyudo ka sa 12 ng'ato dwano loro hande kendo dhi nyaka sa 12 kinyi. Gik ma yande yawoga sa 11 kogwen tiloro gimoro sa 4 otieno. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Paro mopogore wuok kaluwore kod nyinge piny e chimba ma Nairobi motione romo ma devolution. Kaka Ali Abich lero, jopiny moko orwako nying jotelo e pinygo kama moko to wacho ni nowinjo nywak pachgi